Ramogi kamaro moro maintio diamo machielo majaber maorwakini machiegni e weche manyien mag Oimore kokalo e Ramogi TV. Ente kapaga chiel nyakorom gajuang orwakini machiegni kendo kamano kuom Ramogi TV mondo mi weche go motucho odiochieng' makawuono. Wan gi mathoth ahinya ma otendore kod weche mag siasa kaachiel kod bende joma ywago ngima magisedago chakre ne tulo mag 2017 ni muoje pacho ka to god yodongo ganda luo bende nitiere weche makoni gi kocha. Bedo amedo menyo ni nyakorom gajuang parono mar chik makoro medo mana nyuolo paro pogoro pogora. Nyate kin jotelo mapacho ka akoro gana jokenya to keto mana wangi ka bende podono ni jo od bura biro kalo parono mar chik makoro geto medo suru e pacho ka. Okang'eyo ni Lydia kado nyalo golo ng'ate kongo. En achiel kuom sigana ma wan godo dhiambo makawuono nyakwara mogi ber kod wachakruok nyaka giko mokwongo oyud thuond weche. Komiti mar od bura marango weche omendo lieko nitie paro matimo lokruok ne paro mar chik mar omenda ma idhi chwale od bura tich ariyo. Poteza gik mang'eny karibu 3 million. Na kuna wengine wako na haja zao tofauti, kutatiza watu, kuchukua zile nafasi kuuzia watu wengine. Johala ichiro matoye kadak Makibra County ma Nairobi wanolal bang' mach wang'o mwandu gotieno ma piny orugo kawuono. Okinyagola kanada chung kakanuku ya estate kuchocho. Customers owuoka waka oge kagedeka. Oge customer dhi madira bura madhi mwana yalna madhi mawuok ochacha. Jomatatu kod tuktuke county ma Kisumu ni kod achiedh nade kaluwore gi chik mano maloko kuonde ma giluwo gi kuonde ma gichung'ie chuny boma ma Kisumu kochakore wuok tich. Ramogi machiegni ahinya kendo koro ni nyatudri kodwa nambari 360 ni weche manyien ma wadhi keloni miwa pachi. Facebook bende wantiere ma Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Ramogi gajuang warwako pachi odhiambo makawuono chendo eno Oimore nyiswa ni to inti paro nade kotendo gi magi mwai kuni odhiambo makawuono. Ngana yudo thuolo bende mar somo otege achiel kachiel e studio ka kanyakla gi George Bati. Erokamano ahinya Ramogi, jaloko marwa odhiambo ni luongo ni Elizabeth Otieno, machiegni nyinga en George Bati. Machiegni Ramogi gajuang nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto koro mare motegno i paro mar chik makoro geto medo juolo choko mar osuru e pacho ka. Man kaluwore gi komiti mar od bura marango weche mag omenda ma osebedo kadhi nyime gi romo margi e boma ma Naivasha. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero no moko kuom weche mag deo loki oriwo paro mar ng'ada tamala adek mano mar osara ne gedo mar udi, osuru ma ichano medi ne mauta e kind mamoko. Bangolo chung motegno wi paro mar chik mageto medo choko mar osuru pacho ka, sirikal koro chalo ka gima ogo bade piny kendo chiwo thuolo mondo loki moko kuom fuoni mag paro mar chik no maichan pedhe od bura jo manyien. Lore kod jakom kamiti mar od bura marango weche mag omenda Kimani Kuria okoni gi winjore mar gwetho oko moko kuom fuoni mag paro mar chik no mosekelo liet e pacho ka. We are going to make amendments to several clauses. We have also tied ends because there's some clauses, for example, that the definition could be prone to abuse. So there are some that's been tightening on, for example, the definition to make sure again that our tax policy becomes simple, becomes understandable, and is not subject to different interpretations. Kagiloso Naivasha jokanyo ma kamiti no lieko negi nyalo gwetho oko choko mar batho sa jotich ne gedo mar ute ng'eto ma en atamala adek mar osara bende lieko negi nyalo chwale piny nyaka ng'eto mar atamala 1.5. Kamiti no bende nyalo gwetho oko choko mar atamala 16 kuom mauta kata we atamala 8 ma ichoke gi sani bende lieko ni paro machielo en mar juole matin mondo kadha atamala 8 no. Joti kod mbuye chwalo ote makelo hala bende gidek bedo kod bonjo ni mar liekore ni komiti no chano ni mondo gigweth oko osuru mar paro mar chik no madwaro ni mondo ng'adgi ng'eto men atamala 15 mar yuto margi. Jaod bura mamolo men jakom kamiti no bende koni kamiti no nyalo chiwo fungruok ne mwandu mag pur, yedhe, geche kod apiko matiyo kod teko mar stima mantiere paro mar chik no. We have seen what subsidized fertilizer has done to our food security. And therefore, we
listened to a lot of views from Kenyans on how we can even incentivize the area of agriculture more. And we have made sure that we have carried those in the report so that we grow our agriculture, we grow our manufacturing, and perhaps then we will be able to increase our manufacturing to GDP to a level that at least better for this country. Gilone kalore kod gope ma piny Kenya yore godo maromo shillings billion 958 nyiso ni kuom siling 10 ka siling 10 ma Kenya loso jigni maromo siling 7 dhi chudo mar gope. We have overborrowed. We have for every 10 shillings that we collect every day in revenues, 6.7 shillings goes to paying debt, and we have to stop. In our budget, 958 billion shillings is being allocated to pay debts. This has to stop. We have to. Paro mar chik ne chan pedhi nyim od bura e chieng' tich ariyo mondo goye mbaka kod jo od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime atamalo 37 mar bajet ma ichano som chieng' tich ang'wen juma manyien en mar chulo gope. Kamano en ranyisi mar osigo mar chulo gope ma sirikand Kenya Kwanza ni godo e bajet gi mokwongo. Na kaka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa, pek mar chulo gope koro keto chenro mag dongruok kamarach mokalo ka bende choko mag osuru ma piny owacho geto pod nyalo bare kaluwore kod chal mar uchumi e pachoka. Karibuni. Kiro ma jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u biro wuok godo oko chieng' tich ang'wen. Bajet ochan mar siling trilion 4 gi bilion 400. Siling trilion 1 gi bilion 500 ochan ne chulo chenro mag tayo piny owacho kaka chulo sara. Siling bilion 718 en mar timo chenro mag dongruok ka chulo jogo mosedhi yweyo mar bang' tich kaachiel kod chulo gope kata CFS dhi kawo siling trilion 1 gi bilion 800. Piny owacho mag counties bende okedne gi thenge siling bilion 385 gi milion 400. Kama e bajet mokwongo mar tend piny Kenya ma itayo kod duond bura mar Kenya Kwanza. Pek mag hola osemienjo kama chiegni atamalo 37 mag bajetno dhi lal e chulo gope. Kenya oketo thenge siling trilion 1 gi bilion 625 mar chulo gope ma onego chule iko omenda machakore dwe mar 7 higani. Siling bilion 850 en mar duoko hola manokaw, to siling bilion 775 en mana ma ichulo go nyinyo ma ojuoge wi gopego. Kamiti mar od bura ma ochung' ne bajet ne ondiko e ripodgi mar bajet ni chudo mag gope dhi medore kod atamalo 13.6, kama nyinyo ma ichulo ne gope ma okaw e bengi ma Thurka kende dhi medore kod siling bilion 90 gi milion 800. Nyinyo ma Kenya chule gope ma okaw kowuok e pinje ma oko bende medore kod siling bilion 8 gi milion 400. Ka opim kod choko mar osuru ma igeno ni nyalo nyuolo siling trilion 2 gi bilion 500, ma tiende ni kuom siling 10 ka siling 10 ma KRA dhi choko kuom oganda, siling 6 gotongla 3 dhi chulo gope. Kamano koro weyo mana siling 2 kende chenro mag dongruok. Kamiti mar bajet bende wacho ni kata choko ma kamano be nyalo bare nikech pek mar ochumi ma oganda kalo e sani. Thoth gopego bende chulo kod dola mar Amerika ma osemedo bedo mapek ka opim kod siling mar Kenya, kama sani dola achiel mar Amerika en chiegni siling 140 mag siling mar Kenya. Kamano bende nyalo medo ne Kenya pek mar chulo gopego. Moko kuom yore ma piny owacho chano choko godo osuru kaka medo osuru ewi nengo modhi nyamburko, kawo atamalo 3 ewi osach jogo matiyo, kod medo osuru ewi moko kuom mwandu bende nyalo thiro yuto mag oganda mathir choko mag osuru ma piny owacho geto chulo go gope ma okete bajet ma higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Omedo dhi nyime nyakore mogi gi weche manyien kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omedo dhi mbele gi siro paro mar chik mangedo medo osuru e pacho ka, kowacho ni mano e yo makende mabiro tiyo godo chenro mag dongruok mosebedo kochung' kuom thuolo malach. Gachagua omedo kwayo jopiny mondo omi osir paro mar chikno makoro geto ng'ado sach jotije ma pacho ka kaka yor jolo moko kuom chenro mag dongruok e Thurka, koreo koda ka gedo mag udi ma nengogi ogonyore. Bende omedo wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza noyudo ka bengi mar piny Kenya otuo, kama e gino ma wacho ni oseywayogi e chopo kare moko kuom singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde kampen. Gachagua ne uwe dala jaod bura ma Imenti Kirima Ngushine kamano timu elimbe. Kibaki akitoa ushuru atuongei. Ruto president
akisema tutoe ushuru mnapiga kelele. Nyinyi mnajua kwamba ushuru ikitolewa hapa, maendeleo ambayo tutakuwa nayo kwa hii nchi ni maendeleo itaenda juu, na hiyo ndio hamtaki. The only thing we must demand from this government without blinking, na mimi nasema kama senator ya serikali ya Kenya Kwanza, that we shall never allow anybody after Kenyans have been taxed to misappropriate the resources of this country. Enough is enough. Hizo barabara mingi ilisimama, inataka pesa. Pale unataka boreholes. Akina mama wale zaidi ya 70 years wanataka pesa yao mwisho wa mwezi. Hizi pesa lazima tutoe pahali fulani. Kora mgajuang senators magriruok marazimio la umoja wan Kenya Lands omedo golo duond gi mar kwedo paro mar chik mar omenda mageto medo sure thurka. Senators go manoloso e county ma Kituyo kwayo jood bura mondo mi kik yie kadh parono. Hii finance bill tunasema ni cancer. Ndoa cancer lazima ifanywe operation ile nyama ipolewe, wewe uweze kuishi vizuri. Stop this finance bill. Ili tuweze kukaa chini tuiandike tena. Tuiandike ili wewe Kenya yale maoni uliyopeana. Ukienda hivi utakuwa kiongozi ambaye unasikiza wananchi. Na kwa sasa huu mswada ambao umechacha huu wanaita finance bill, Wakenya wengi wanasema kweli, hata kama mna hizi ideas ambazo mnaona nyinyi ni nzuri, kwa sasa kwa sababu mzigo wa maisha umetukalia, mtupatie nafasi kwanza tupumue. Ndio ni kitu mbaya kuuliza kweli. Mtu kusema tu punda imechoka kidogo, wacha nipumzike hapa ndaendelea na safari. Si ati kwa saa hii wabunge hawalipi ushuru. Mimi nalipa ushuru. Hatuna haja ya hii finance bill. Hii finance bill ndio tuweze kuelezea vizuri kinagaubaga niweze kuelewa. Haibadilishi sheria moja, inabadilisha sheria karibu zaidi ya 10. Zile ambaye hawapini. Na unajua sasa zingine sisi tunasimama huko tunapigania nyinyi. Lakini sasa zingine hata nyinyi mnatuleta. Mimi sasa nataka mkasirike. Unapokea kabisa, mnasema no. Kwa sababu ile nguvu mmetupatia ndio tunaenda kwa tetea huko. Kule kwetu tunasema sisi hatutakubali, na wale wabunge wote wa kutoka pande ya Machakos, pande natoka kama senator wa Machakos, wabunge wa huko kwetu wamesema hawatapitisha hii bill. Now, and the president must begin to listen to good reason. Na wale wanaomzunguka wanamwambia long live the king, kiongozi wewe unaendelea vizuri. Hata ukisikia wanalianga tu hivyo na wananyamaza. You are misleading the president. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne joma chano bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda michano pedhi e od bura chieng' tich ariyo. Kolose kinde alam e kanisa mar Methodist mantiere Marimanti, Kindiki okoni twak mar paro mar chikno biro tim e od bura, kendo ng'at mabiro gi chandruok kokalo winjore odhi omak bura e doho. Owacho ni sirikal ok bi yie ng'anyo moro amora e pacho ka manyalo rocho kwe kata ketho mwandu mag jopiny. Kindiki oluwo ni kata obedo ni chike ma pacho ka oyiene jo Kenya bago ng'anyo, chike nyaka luw maneno ni onge mwandu mokethore kata rem ja Kenya mochwer. Hatutakubali ati kwa sababu utaki sheria fulani ati utishe mwananchi kwa kwenda kuleta maandamano, kuvuruga amani, kutatiza uchukuzi wa umma ama kuvunja maduka ya watu. We will not allow it. Ndeni kule bunge mujadiliane, mumalizanie huko kwa bunge. Pale bunge kura ikipigwa, wenye wameshinda washinde, wenye wameshindwa wangojee siku nyingine. Ati sasa ulete wakora wakijisingizia ni maandamano waanze kudunga watu visu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi, mahali wakina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu. Na ile mambo tulikuwa naye February, tutachoma nchi, na tuko na shida nyingi ambazo lazima tuzitatue tukiwa wa Kenya. Na hata viongozi wa upinzani, unachoma nchi yako ndio sasa uende ukaishi wapi?
Kwa bire kaunti ma Nairobi nyakoro mgajwang jo hale chiro matoi kar chung'od bura ma Kibra kaunti ma Nairobi kwano lal maduong bang' mach muoche chiro no chunyo tieno mane pinyo rugo kawuono. Kaka jurito mondi lero johala lero ne ywaruok mar wach lo sebedo e chiro no kendo bura pod ni e nyim doho e kind johala kaachiel kod jok moko ma koni gin gi barupe mayango gi kaka weg lo ma chiro no ogerie. Kar saa 7 e chunyo tieno ma piny orugo kawuono. Mach ne omuoche chiro matoi manie kar chung'od bura ma Kibra kaunti ma Nairobi. Ji ne ochiwo mar temo kar nyalogi mar neno ni majni mapoko yangi ne en ang'o madine kel orumo. E wang'o nyango ne oyudo ka mach oselandore e chiro no tema owang'o mwandu ma jakom mar chiro no yango ni hao bilion 1 koa e chiemo lewni. Ute ne orumbore piny ka jo ohala odong' kod choko mabede mabende kitgi ne olokore nikech mach maduong' no. Jo ohala odong' kod ywak ka gikoni okeno kang' mokwongo ma chiro no wang' ka ogiyie kendo kuom piny owacho kod arita makare magikoni gimiyo jo ohala mar chiro no. Apoteza gik mang'eny karibu 3 million nikech anachamo kamera law kata sani ose neg mach but kara pod liel nyaka sani kibendi ni gate ariyo madongo go pod giliel nyaka sani sani nyaka loan mar 300,000 poka chulo kata installment achiel to chako wang' makara gik meno modong' ka gi gimanie gi onge ohala olal to the tune of approximately 1 billion. Your fire onego beni respond as fast as possible to awago negi simu ka wachalo ng'ama wiyo wilore but okagi respond in time. Jo halago koni ywaruok osebede kindgi kod ji ma ok giyango makoni gin kod barupe mag lo e chiro no gino magiparo ni ne omiyo wang' negi chiro. No, gin landlords maklem ni kakargi but gin absentee. We have never seen their faces. Kesi kokotini haujaonyesha ni vipi walipata title deeds but wanasema land ni yao. Hii kesi imekaa kotini, tunaendelea kusukuma hii kesi. Imefika mahali tukaona ni vizuri, sababu mtu akikaa mahali, sheria Kenya inasema hivi, kama mtu amekaa mahali more than 10 years hiyo sehemu ni yake. Jalup County Commissioner Makibra Gideon Mbogi mane ochopo e masira no ne oyango ji ma okoni ni kod barupe makmana ni oken kod adieri ni gine magikedo kod jo halago. Kuna watu wako na title deeds kwa hili shamba lote. Hawa wafanya biashara wanaitwa two squatters. Na kuna wengine wako na haja zao tofauti. Haja ndogo ndogo za kutatiza watu, kuchukua zile nafasi, kuuzia watu wengine. Kwa hivyo ndio sababu nimewaambia kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi kusema hapa. Jo halagi okwayo nondo matute wijima ne ochako mach makamano kagikwayo tend county bende mondo chung choko osuru e kinde mapod gimanyo kaka ginyalo dok malo. Dongin gi polise mondo chunguza nwa macho chakore kanye to ng'ama en wuon kama macho chakore no to Masai marito kanyo no en ng'a to en kanyo sama mach chakore. But wakwayo ni county government owewa kik wachulo osuru magiduogo wa Tuesday kod Friday nyaka wachieng' moro wayud kaka wanyalo chung' gi tiendo wakio hala. Okeno kang' mokwongo machiro matoi wang'. Apisa magarita kwe kodi nitiere weche mathoth makelo ywaruok ka ahinya to ewi weg lo. Makmana ni gitimo singo ni okang' ni eki gichano timo nonro mar yango ni to gin jomage ma osebedo ka wang'o chiro ni matoi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyakoro Ramogi wuok Nairobi wadhi ane Kisumu wangi weche motendore kod weche mag wuoth. Tend kaunti ma Kisumu kokalo apisi mar meneja mar boma na ogolo milome mar timo lokruok e sekta mar wuoth. Joriemb matatu tuk to kod jogo mariembo loche gin moko kuom mago makoro lok ne ginderni mag wuoth kod kuonde chungo nyamburko magi. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, joriembo to ywak ni poki kore mar chako luwo milome odiechieng' makiny. Mokwongo golo wakamutero wa KCT mwale bur kocha nwa wito customers wa. To koro seche makoro sando wa kamaendi, makoro tiyo wa kamae, okwa winj maber. E ywak mar moko kuom jota chenro mag wuoth e sekta mar matatu kod tuk nigo. Giywak ni milome mar darogi e kuonde maggi mapile ka pile obiro aruya kapod ok gihikore mar dar kendo mano kidekrocho chenro mag wuoth kendo medo duono yuto margi.
Milome no manyo chapi gi maneja maboma ma Kisumu, Abalawanga, lero ni ogibiye ni geche madondore e boma luo akekiore ma Kisumu Boys, kaloche mag trela kata nyamburko madongo, okbiye negi luo olalo makachok, kaluore gi masiche makinde ka kinde e alora no. Koro idwaro negi lu apaya marabuor, chiga, kibos kendo tuch e apaya mamambo leo. E kindego, jotuk-tuk koro odar e tesendgi mapile, kendo okbiye negi luo roundabout ma Kisumu Boys. Okwagi mondo gikwa kar chung e tesend nyamburuko ma Bus Park, ka jowadgi mamoko to okwa mondo odar nyaka e chiro ma Uhuru. Paro mabende ok girwako. Biro on Friday to kelonwa leta ni mondo odar wadho Palmas ka wadhi kumoro. Kumodhi okomiyowa. No wadhi wakia kwa sako moro e stage kucho kumodhi chunge. Okanyal wuok kana de kwa ng'ato kumadhi chunge tachulo county government ushuru. One more than 400 tuk-tuks kuma chungende. Hapa ndio tuk-tuk kuma gige kuchocho. Okinyagola kana de chung kandu kuja e stage kuchocho. Customers owuok to ka uge kage de ka. Onge customer dhi rabura madhi yalda ma wuok ochacha. To wach mar siko dara wa mara nutero wa koni ka tutero wa koni. Wan bende wan gi family. Koro seche mitimo gimoro to ng'i gimoro matut, jogi nigi familia. Seche ma koro iketo ni siki anga isagi kama, idwa ni gikonyre nade. Joriemb gechego, to kata kamano obuono milome makamano kendo buogo ng'anyo ka gichwalo ng'ur margi ne tend county no. Ng'anyo mokwongo tan wang'anyo ne wach ni endi. Kiny wadhi ng'anyo molo makimo mano paro no ero. Kech ng'ato ok nyal gola e county government, ok nyal gola sadi akwa ng'ato space kuma dhi chunge. Adhi chung kanye. To space no go create na. Kotwake yo makende gi Ramogi TV. Meneja babomano, Abalawanga, to oniano kendo chung kar tiende ni sekta mar wuoth e chuny boma ma Kisumu nyaka rie. Nitie nyaka stores gi kuon madhe chai kuma passenger nyabeti. Gin gikete paka kete mtokni lak ndara ka passenger ringo gi timaye nyaka luggage mare irwake mtoka gi thuon e lak ndara ma accident be nyatimre. Gidhi e stage nitie space maduong' madongo gidhi e kuno. Town service gidok kuma nwaketo gie. Tend county ma Kisumu oramo ni milome mar timo lokruok e tesendni kod tesende mamoko nyaka lu ka jopiny e sekta ni bende ochung' kar chungi kendo balo gi chikno. James Okoth, Ramogi TV. Daka paro kala rio nyakoro mga juang bang sadek marotieno chendo eno imorero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV. No kweni mondo mindik no imiwa pachi kotendo gi weche manyien ma waiko ni odhiambo ni kata mwakelo ni ero kamano kuom yiero Ramogi TV kendo miwa pachi weche manyien. Ka makamu eno wacho ni sani luonge ni Kick Finance Bill out of Kenya. Wacho ni an paro mar go koro gachuna kuom gik mathiro ganda jo Kenya okabi yiego kata matin. Wacho ni wabunge wa nyaka to keto kenge mag biro nonigi kwedo paro mar chik no mane chik ma winjo bedni bedo ne wabunge. Mago pacho ganda nyakoro mga juang Brenda Lane wacho ni gima serikal temo timo ne gima jopiny dwaro. Mano pach Brenda Lane wacho ni nitiere umoja Nairobi County. Moses Ombago wacho ni wacho suru ni medo mana ludo iwa. Wakia kaka mbele dhi bedo kasane mangima tek kama wakia ni bang meto maro suru to dhi bedo nade kaito alano uko. To wacho kanyo ni kata chok nyalego mar Ramula Kabondo osedonjo kaka saa indicate giduto bati giwacho ni kete mana kera Ramogi TV en gimin gi nyalego kachiel gi nyithi ouko duto gi first lady Mbone kod anyuola mar joka adi giwacho ni gintiere kodwa e chendo. Boniface Otieno Nyama wacho ni entiere Kanyamkago uneno wa live kendo wacho no wora the state of economy. Kaendi Vela Tieno wacho ni ento wuoro mana kagima bedo matek to wacho ni kata mana dagi miluongo ni Pamela Origa kod Samson Okalo Origa bende kantiere ugwe school bende wuoro kaka ngima medo ridore sirikal ong'e gima nyalo timo chieng' Jakosege wacho ni Kithure Kindiki owek buogo jo Kenya gi wach polise ngima tek to ng'anyo nie katiba mar Kenya miyo kiko kelnwa mane gima ondiko Enos Anguka Uda Sembo wacho ni Ramogi ler ndimo Mbasani kato bedo ni ochumi tek tweta kama to wana iye wakoro mana iye Collins Jari atbende wacho ni Ramogi ler kendo
gineno Oimore makare. Aneno bende ote kanyo bati mowuok kuom wuod Nyasuba kadire Kisumu dala wacho ni entiere kodwa e chendo tis nyakora wadi chokanyo ni en pono maler ka entiere Sindo Mwalo goyo mos ne jo ohala matoi kuom lal mag ohala gigege mag yuto ka wacho ni maen wach malita ahinya miriwe yani ni kacha kaito Kevin Onyango wacho ni en bende gimomako dhoger mana kaka weche koro teke pachoka mako Juang David Omondi kantiere Nyakach Nyabondo wacho Ramogi TV chopo ne gimalere gwenge Manyakach kaito Clinton Mark kantiere Kisumu bende ose check in kaka pile Jashono Lith Janganga bende wacho ni Mumias Ramogi TV lere Longondi kabini tire jalo moro matimo mos ne johala matoi timo mos makene ne johala matoi market to kindiki bende kik tem bwogo wa maandamano lazima mano Fred osuru kanitiere Dandora Phase 2 ulale kolale kantiere Kakamega bende wacho Ramogi TV chopo ne geyo makare bende neno kanyo ka Samuel Oyugi wao Yugis wacho ni chulo osuru ok en gima rach to kiwango michule en gima unjo bed ni ng'iyo machiegni kabisa wacho kanyo ne piny owacho unjo kongo ng'ene jo ganda jo kenyalo chiemo kendo yudo gik mochuno kapoka okel gik moko mabende okochuno machalo kaka ute kecho wacho ni sani ng'akato ntie kuma nende bati japuonjere Nyakie wacho ni wadwa gi nyaminwa Malidia opuk koro pek ni otenga from 3 to 1.5 but eventually to 0%. Kon wacho ni Lydia ibedhi yom Goldi Mikei mano ote makenda inya Mikei ni kaje Mikei ni tivi gori county Nyatike sub county good kamane Diana de time sigana cha kare Dana brote aya biro mo gold nano ero kamano nyakoro mga Juang kumedo kete kanya ka kumedo ote magi med miwa ote gwa medo somo gi kamondo wangi pat jopiny no wasingo bedo wangi wasingo bedo iti kendo magi mabedo wamedo timo nyake sechegi ero kamano nyakoro mugiyo ka uyuwe maromo kongo to ka wadugo pod wan gi weche mamoko mathoth e weche manyien mag Oimore kete mana kera Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Nikom, go home. Aki Nikom, mbona mmechange password ya Wi-Fi? Aki simnipe tu hiyo password. Hata baby girl go home, sindio wamesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chako smarter. Aje. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha soti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machini kendo nyakora Ramogi medo dhi nyime gi weche manyien ka bende omiyo upoche pako medo ndikonwa nyalo medo timo na mano e nambari 36000 mondo mi wapachi kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kacher ko Twitter handle @Ramogi TV KE. Wadhiane kore gwenge ma Homa Bay.
Ywaruok medo tedore e riwruok mar jodong Luo kaluwore gi yiero mar ker ma ochan tim e giko dwe ni. Kweth motelne gi jaduong' Nyandiko Ngandi omako chung' ni ok gibi ni bago yiero ne mar Nyandiko ema giyango kaka ker mar Luo kendo mantiere kod oboke. Jafwambo mar Wali Abich ne ochopo e romo margi manobagi e kar bago romo ma Alaw Rachuonyo kendo koro loso na sigana no e yo machalo kama. En bura magalamoro mane okelo kanyakla jodongo mag Luo ke kaunti Sang'wen makaluo bura mane obagi kar romo ma Alaw Rachuonyo e kar chud bura ma Karachuonyo kama jodongo go ne wuok tung mosuo gi josiasa moko makoro chano yiero mar ker mar Luo. Jodongo go ma otenore kor ka jaduong' Nyandiko Ngadi oramo ni jaduong' Nyandiko e ker mar Luo mano yier kalore kod chike mag Luo kendo ginyal yie mondo kel ker machielo to jaduong' Nyandiko Ngadi pod ngima. Ne waluongo Luo moa Siaya, Luo moa Migori, Luo moa Kisumo, gi ma Homa Bay. Wabede bura motele kod ker Nyandiko Ngadi kendo weche mwawacho achiel ni wan kaka joluo wasiro ni onge ker mora mora, ker en Nyandiko Ngadi. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopo konyowa sani to kura to ne okwagone. Jaduong' Nyandiko mane loso bang' romo no ne oketo e lela oboke moro manyiso ni en ker mar Luo ma chik opuodho ka okoni okonyal yie kata nade mondo tim yiero e komno to pod ongima. Ka ker riaga buro galo tho to joluo no bedo piny ne gi yiera an Nyandiko mondo abed ker mar Luo. Awuodo Luo omiyo ka noseyiera ker e higa 2015 nyaka kawuono wachang'o mapod omako piny Luo ni pod iwacho ni memba na mayando tho Willis Opio Toni Mageno jaduong' Luo motegno ni wacho ni ker otho to mano mawuoyo ni ma ok an Nyandiko Ngadi. To kendo adwaro ni joluo mondo ng'e kit Luo. Jaluo kotho kaka nyocha nene Opio Tondo thono. Anyuola ne matero buche. Ok chok ji e Nyanza mangima. Jaduong' Nyandiko kone josiasa madhiro yiero mar kom ker mondo we donjore buch jodong Luo. To kika winji ni ng'ato be choko ji ni ker to an be an ker. Omiya wacho ni riwruok e teko. To bende ker mar Luo jodongo matimore kamano maungore bang' josiasa ni yiero gi kerno. Gibiya wati. Giaye ketho sa my certificate bating'oni. Makata angre ni yieri gi nying mating'oni ok bi yieni. Moko kuom josiasa mane oyuoro e kinde romo no osiro kom Nyandiko ka gikone biro chuno gi mondo gidhi e doho poni yiero mar kom ker odhi nyime. Nyandiko Ngadi ngima kendo wanene en Nyandiko Ngadi mano yieri 2015 ka ker riaga ogala no tho mane waiko. If we are going to leave the position of ker for an individual to elect, no matter how big you are, no matter how senior you are, this is something that must be done by elders. There will be no conflict, and we have one ker. And if anybody will attempt to bring another ker, then we'll go to court. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kodhi mbele ni riwruok makelo ratiro mar oganda Haki Afrika ogolo ywak ewi duogo mar tim mar lal mar ji e yo magalagala. Haki Afrika wacho ni nitie ripode moko ariyo mar ji ma oseteki kendo lal go e thuolo mar dwe achiel mokalo. Jaratije ka Haki Afrika Hussein Khalid oseyo joket arita kwe mawacho ni ema thoro lal kod ji e yore makoch. Gichiwo ranyisi mar lal mar Ustadh Yusuf Gassana mane en japiny Rwanda maende ne okawo kowuok e ode mantiere Komarok tarik 30 dwe mokalo to kod Martin Kamanga maende ne okawo gi ji moko 3 ma ok ong'e e ode manitiere Imara Daima tarik 31 mar dwe mokalo. Polisi yani nayo haijasaidia sana juu tangu siku hiyo hawajafuatilia sana
Unaenda wanakuambia umepiga ripoti, ndio. Tunawaonesha kuna CCTV inatuface. Kuna hospitali fulani tunafesiana gate yetu na wao, na huwa tunaziona zinatuangalia. Wakawa wanatuambia tutakuja kuangalia. Kama jana ndio OCS amekuja kwangu, ananiambia kweli wamepewa ruhusa ya kuangalia, lakini niendelee kungojea ripoti. Tunasema kama wamefanya makosa, they also deserve the same treatment. Washikwe, wapelekwe mahakamani. Kama mtu amefanya makosa afunguliwe mashtaka, familia wakijua, mambo yafuatiliwe kwa wazi. But we cannot be applying the constitution and the laws selectively. Wengine wanafikishwa mahakamani, wengine wanapotezwa, hawajulikani kwenye wako. We can't allow the return of enforced disappearances in Kenya. Wadhiane motenre kod weche ma mulo yiero ma osekalo. Ji ang'wen moko mane oyudo hinyruok e kinde tulo manuoche pacho ka tok yiero mag 2017 pod manyo ratichgi. Jafwambo marwa ma Migori Jojo malero no ji ang'wen go ywak ni buchegi osebedo mana ka digni. Bang' duol mochune yiero pacho ka IEBC ne lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yiero mar kom mar jatend piny Kenya e higa mar 2017, duoko mane okwede kod kweth maruokno mar duond buchego mag siasa NASA mar Raila Odinga ema ne oting'o bendeche kaka jalar komno. Tulo ne omuoch e piny Kenya. En tulono mane okelo tho mar moko oganda kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth. Mwandu bende ne okethore. Lipot manogol kod duol mang'iro ratiro mag oganda mabende ong'ere kaka Kenya National Human Rights Commission ne oyango ne kwan ji mok tin 30 ne owito ngimagi e kinde tulono mar siasa. Ji maloyo 75 be noyudo hinyruok marach e kinde mar tulono. E kaunti ni ma Migori, kaluwore kod lipot ma ogol kod duolni, yango ni ji maromo 2 ne owito ngimagi ka kwan ji mabende lo 20 noyudo marach e kinde tulono. Higni maromo 5 osekalo ka moko kuom oganda e kaunti ma Migori mane ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok e kinde mar tulono pod manyo ratiro margi. Kana wuotho kana lor kamiluongo ni Komire to napoka nogoya gi bunde. Koro kana osegoya gi bunde kamano all along nadhi osiptal othiedha kanyo eko nochango. Koro from there asebedo kamanyo ratiro mara and osekawa thuolo marabora. Akapo hospitalini karibu siku 7 hivi akawa discharged. Kufika tena nyumbani umwete ukapasuka tena kabini umpeleke Ochele hospital kwa matibabu zaidi. Hapo ndiye alikaa kwa muda. Baada ya hapo sasa nikamtoa. Kwan ji maromo 4 manoyudo hinyruok e kinde tulono koro kes margi dhi nyime e doho ma Migori. And this was a long journey, especially because we filed for the very first time in Migori High Court. That is petition number 8 of 2021, sometime in November. And so we are glad that indeed our 4 petitioners came out strongly. Petitioned on behalf of 7 petitioners, 5 still alive, 2 who have obviously now passed on, especially because of the violations that they suffered at the time. Nicholas Opio, menachiel kum jogo eko mamanyo ratichgi ka okale doho, wachno rikoni owuok e kar tich mare e sama lisasi ne omake kinde tulono. Dokatiyo osiptal moriwongo no Rubana Singh koro kana emana romo gi polisego ego bamna kora cham malas lisasi nokalo modonje bamna kora chich nokawo motero mbo Mission Hospital kanye mana yude thieth manotimno operation manogol na lisasi. Jogi manoyudo hinyruok e kinde tulono wachne gitiyo kod men mathoth e yudo thieth ka bende kata moko kuomgi be hinyruok mane giyudo nyaka sani owegi kod songa. Gombo na maduong' en ni ka sirikal nyalo yie to mondo mi gimiwa kata gimoro mana tin mondo mi waywego pi wang'wa kuom wuoth ma wasewuotho maraborano nikech ok osebedo mayot. Osiptal onge ng'ama nochulonwa, nochulo kendwa. Thuolo wa mag tich be ne ok odhi mbele makare. Koro akawo thuolo ni makende mar kwak sirikal mondo giyie giparwa. E seche ma girito duoko ka owuok kuom doho, geno margi
enigi dhi tichgi mane orochi e kind yierono mar higa 2017. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwaya Migori wateri nyake masawa mar piny Kenya kuom gajuang kama kaka yor kedo kod math ma oko puodhi. Riwruok moro mayudre masawa mar piny Kenya ochako chenro moro miluongo ni kado kod ote. Chenrono geto jomath mag kong'o kama imiyogi kado ma okete yedhe moko mag nyaluo matieko kuom giriyo mar math kong'o. Chenrono itayo kod jadolo John Karuga ma kinde mokalo ne en jamath kong'o matuklo. Walter Nyambaga miwaler. E kar wang'o nyango e gidonjo kamiluma manie wang'e kendo kapok odeko to ng'ato ka ng'ato yudo san kendo gichako nyoso mogo. E kinde mamoko kuom gidhi nyime kod mulo mogo to moko kuom gidado lepe wich marwath e kendo moko to toko matumbo kod kado mabende gimadho. Inyalo ng'woni mapiyo kiparo ni nyasi moro dhi nyime ka. Kata kamano, en yor tieko math mar andiwo moseinyo rowere mathoth masa mar piny Kenya. En kado molose kod yedhe mag nyaluo matieko riyo mar kong'o kuom ng'ato. Jadolo John Karanja, mabende ne en jamath e kinde mokalo, wacho ni ne gichako kod 18 to gisani gisechopo 60. Wakati mwingine wakiamka asubuhi ni kuamkia pombe, lakini venye tumekuwa tukiendelea kumekuwa na mabadiliko mengi. Wanaume wanaingia wakiwa soba na huwa wanatusikiza, wanatupatia wakati wao mzuri na tumeona pia mabadiliko. Mati mrekinde ma serikal ni ochako lwenj kedo kod kuong' moko puodhi manekoro yangore ni hinyo rowere mathoth masa mar piny Kenya e kendo kaka yor reso rowere mondo thegre kod math mag pelele. Jitolea, tuna daktari, kuna reverend, kuna deacon, wakatushika vizuri. Kwanza siku hizo watu walikuwa kiingia hapa ni walevi, lakini saizi hata ukiangalia everybody is normal, hakuna mlevi. So tumejivunia tu kwa hii group, at least tuko hata kabla serikali ianze kupigana na pombe tunakuta kuna watu walikuwa tumetufikiria vizuri, wazazi. Riwruok motelnegi kod John Karuga sani owuok oko mar jolo jok ma kong'o miteleuge kagisani gichako chenro moro mar chiwo kado kod oten mar puonj mondo githegre kod kong'o. Tukafikiria hawa watu tukiwapikia supu wataendelea kukunywa supu na watawacha hii mambo ya kukunywa tembo, na wakakuja watu 26 the first time, tukaenda wakiongezeka wakawa 48 na tumeona sasa wakaendelea kukunywa, na Mungu akanena akasema hawa watu wanakunywa kitambo waende kukunywa tembo, wanakunywa supu. Karanja lero ne gichokore juma ka juma e kanisa mar Emmanuel PCA e gwenge mag Karuga e kaunti ma Laikipia mar wuoyo kod rowere kinde ma gimiyogi kado mondo negnegi riyo mar kong'o. Kanisa sana sana kwetu ni hali ya kuwaelimisha Wakristo wetu, kwa sababu wale wanaume ambao wamewezwa na pombe ama na madawa ya kulevya bado ni washirika, bado ni watoto wetu. Kwa hivyo kazi yetu sana ni kuwafikia. David Mwangi kod Wang'ombe Nduru ne mer tak thing to gisani gise yudo fungruok. Mimi nilikuwa mkunywaji, kwa sababu singekaa siku 2-3 bila kukunywa, hata kama ingalau nafanya kazi yangu Kwa hivyo mimi nimepitia pombe. Mimi mtu nimeshafanya kazi nyingi sana ya biashara, lakini nimeangushwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Dial star 3
#234# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machini kinonya kwa Ramogi wadonjie weche mag tuke odhiambo ni wang'io motende kod tuke mag tim mar Kenya mar Harambee Stars. Gino ni biro wuok e pacho ka odiechieng' makiny ka gidhi e piny mar Mauritius e tuke mokelo kanyakla pinje 4 mochakore odiechieng' ma kawuono. Stars no bedo gi orako mogik e alap ma Moi International Sports Center Kasarani kapok giwuok pacho kane tuke mokelo kanyakla pinje 4. Harambee Stars nochane ni wuok e pacho ka odiechieng' manyoro, kata kamano riwruok matayo tuke mag adhula FKF paro ni chokruok moko nobedo gino mane okelo ng'ikruok e wuoth mar Stars. Kenya biro rakore gi Pakistan chieng' tich adek kapok girakore gi Mauritius tarik 18 dwe ni. Kadhi mbele nyakoro mga juang Sara chieng' mong'ere kaka Angel of War obedo jaloch tuke mag adhong kidieny mar lightweight bang' rodho Edith Soldad mawuok e piny mar Argentina e tuke mag nobage Charter Hall buore Nairobi. Chieng' men jegni 34 noloyo tugono bang' yudo points mathoth kowuok kuom jong'ad tugo e tugono mane odhi kuom rounds maromo 10. Sara chieng' obedo achiel kuom jotugo mawakeini mawuok pacho kaka moting'o Fatma Iron Fist Zarika gi Conjestina Hand of Stone. Chieng' ma oseyudo simbo maduong' e tuke mag adhong. We have so many champions who were scared to come to Kenya. We tried to communicate to three to four opponents, and they refused. They agreed first time, and when it came to the fight is almost ready, they have to refuse. I don't know the problem. So she has the heart of being a champion. I'm celebrating her because she stood with me. Club mar Migori Youth oyudo loch nyalodia bang' club mar Kibra All Stars rem chope alap ma Migori Stadium e tugo mar National Super League. Migori Youth noyudo points 3 gi gonde 2 maketo gi thuolo mar 3 e chung' mar Klepe League no gi points 53. The governor made was nurture a football club. Na kujuza tu wacha nifanye hesabu yangu tu ya jedwali. Hatujajua mapema, tumejua around kufika saa 3 asubuhi ndio tumeona kwa goli yao eti hawakuji. Tumejua league ni safari ndefu sana ambapo iko na challenges mob sana. Kwanza financial problem inasumbua mpaka hata sisi wenyewe. So jua kupata team last minute wamedecide waende game. Labda waweze jua ni wamepitia wapi ili wakose kuja game. Kama chilo nyakoro mga juang Hilary Kipkoech gi Naomi Jebete joloch ng'we ma kilomita 10 manobagi skul sekondar ma Kapsowar e county ma Elgeyo Marakwet. Kipkoech notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 28 gi nyiri 32 ka James Kipkogei notieko e thuolo mar 2. E kidieny mar Wakeini Jebet notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiri 55. Catherine Ralin omako thuolo mar 2 e dakika 1 tok jaloch. Jaloch noyudo micha mar omenda maromo shillings 100,000 e tukego mibago higa ka higa mar choko omenda mar konyo nyithindo manyiri kaachiel gi rito alwora.
Changamoto yetu wakimbiaji wenye wana train 10 ni maneno tu ya facilities in general. Uwanja, wakimbiaji wengine wanakosa sponsorship kwa minajili ya kupata viatu na nguo. Mbio ya leo kenye nimeona iko na challenge sana. Mamulima iko mingi sana. Hiyo ndio imenisaidia hata mpaka nikapata kuwa mshindi wa leo. Na nilikuwa najua course. Nilikuwa najua nikimaliza some hills, mimi nimeenda hivyo. Na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya shilingi 1,100. Ramogi mane makelo giko mar chenro mar Oimore dhiao makawuono kamone mikete kare chakruok nyagiko in bende michwalo ote magi no wasingo nyang no asoma moko kuomgi kapok wawuok bati. Neno ka Catherine Mags kantere Uthiru wacho nitiere kodwa e chenro kaito Claire Odhiambo kantere Gidhu mano Githurai wacho ni en bende osecheck-in. Tony eno kantie Migori County bende ni kodwa Recho Gwada to wacho ni Kenya ka tich teke. Wacho ni tich odwa bedo mateke pacho ka ahinya. Jotend Kenya Kwanza odwa tiyo kod agoko ma ok ber. Giti na jo Kenya kaka negisingo. Ogina Koko wacho ni ngima dhi matek kabisa, osiepa sirikal owedino ite giwinje ywak jopiny. Kaso Sauke mar Osiri wacho ni Oimore anya gi weche manyien kaka ukelonwa kendo bironwa e yo makare ma onge ng'ikruok kata matin. Karkani binano ka Ochieng' Omwa bende loso kowacho ni gineno Ramogi TV e yo makare. Oimore donjono e yo makare to wakwayo abala wanga mondo mi obed gi jo PSV, jo matatu gi jo tuk-tuk e consultations moloyo kelo koko e town. Wan kod Millicent Minsasha ka wan kod buok ewi wach mar abala wanga no omiyo obed piny gi ji mondo ji owinjre mondo ketio makare maloyo kelo koko. HSC Eric Comrade wacho ni entiere ratado Kanyalaro e county Masia entiere kodwa chende seche gi kae to bila neno Mageta Jakosoko ka mano kanyo oya Kiasa kwa Buai Endewa sub county wacho ni en bende entiere kodwa chendo kendo weche gi live. Makojuang David Omondi kantiere Nyakach Nyabondo bende wacho ni entiere kodwa kae to Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni jotelogo wawe wapole. Wacho ni nitiere jok mabendo seneno matek kotenre koda lalo matoi mabendo waneno dioching makawuono kato Lydia George wacho ni nitiere kodwa sani ene Kwale kata kamano ya county ma Homa Bay okete mana kae chendo ne mar Oimore kae chiel gi Lucy Atieno ka ya gwenge go ma Kikuyu. Evans Kidero mar Migori wacho ni osuru michoko kende ok nyal miyo piny odongre ahinya kitime e yo machal gimichuno godo jopiny. Sirikal owinjo ng'iye yo maber ma ginyalo miyo go ngima bedo mayot mondo jopiny obed gi thuolo mayot mar choko osuru. Mano gibiro choko osuru mang'eny ma kama gibiro tere biro tamogi. Mano Evans Kidero mar Migori bunge la wananchi. Hilary Wuode Nyako Yugi an Ramogi TV maler kantiere Nyamaroka Nyakach. Habari choponwa Nyamaroka maber Ramogi tosha. Nano bende Onyango Alana wacho ni en bende entiere kodwa e chenro kaito wacho kanyo ni oya Kamata kawuono onyiso wakacha ni bende wasome ote mari bati. Makojuang David Omondi ni kacha mar Nyakach Nyabondo bende wacho ni entiere kodwa kato Kevin Oruto to wacho ni en Pastor Oruto Kevin mar Orembe Roho Maler Chacho Yugi Skotien oneno maler ahinya kendo wacho ni weche gichopo negi e yo makare. Father Peter Ojuang Rono kantiere Kisumu City bende nitiere kodwa kae bati. Maxwell Odhiambo kaya Nyamasaria bende wacho ni oil kod break mar Kenya chal ni ok yudre. Wacho ni tek to tek ni makata Ruto no bende koro gombo madhi ng'anyo. Ka indi wano ka jal mondiko kane aparo ondiko ote ne chenro moro kapar kata kama ni eka. Kasto Ramogi moro sana e dala mar Migori ka atimo mos ne joma negiege owang' toi maniluongo ni Osama Japancha kantiere Migori en bende ondiko.
Kennedy Sankara wacho ni ng'anyo nitiere katiba mar piny Kenya to ok katiba mar manifesto mar Kenya Kwanza. Koro wacho ni Kindiki webogi gi polis nikech pech mar ngima en ok ong'eyo jo Kenya ema winje. Kaito Makabune wuod Mugrango bende gima lit ne en ywak mar jogo mabende noyudo midhiero bati kotenre kod tulo manowuok bang' yiero 2017. Kaito bende neno ka Kinyi Nyara Rieda wacho ni en bende goyo mos ne jo hala duto mag Toy Market. Ahinya to mago bende yudo lal kotenre kod mach manowuok. Anyanga Makopio jago Katuma bende wacho ni entiere kodwa chenro ne. Wacho ni weche gidonjone maler ka entiere go Katuma. Wacho ni signal more mokalo kendo chopo yo maler. An ka giotere Lydia mabende mi abuonjo. Omolo wude nya kuoyo kantiere Sembo got bondo. George Ramogi ler got bondo ka. Wan kendo wasedonjo kaka pile kendo mit na giminot lungu ne biso nyaseme giotino Duncan. Doge momoko to we warit wach budget. Kasto ka jiario gima wacho ni ng'atachiel wacho ni dad iluongo ni Dadi Wood Samson ka wuok game bar Kalari. Awinjo makare gi jaoda Jacinta Uma. Jodong luo kom jodong luo no nitiere gimoro michode momi ilare kamano. Aneno mos wachno. Kasto jal moro makoro ndiko manisi ne tigoni. Wacho ni jowetena yie mondo miya kom kerno kaka en mar tugo kamano luongo ni Albert Owino Lwendo mar Alego West. Seninga ndio serwake ni gibigiti koro nyalo bio join cabinet mondo en bende beda achiel kuom jogo matie piny owacho mar Ngai. Koro mgajwang' mano imakelo giko machendo nero kamano kwachako somogi okang' nwatie kiyieno mondo wang'ade gi kae nikech kiny bende karuotho mingi ma wan bende miyowa nochoko duok kendo wago podi mbaka mana kaka pile. In mikete kare chakru nyagi kwagoero kamano ilo timo konyo chwal ni weche kotelen kanyo Iken Muga reporters moko dute counties mapacho kaka chiela gi bende jogo matayo wa studio kaka kotele gi Lindsay Simani wagoni ero kamano. Nyinga Lydia Okeyo wasebedo gi Elizabeth Tieno mosebedo kalok na weche gi enend makare. Ero kamano nyakwara mogi oganda luo kamora mora mantie kwe ber budho ko ma obarore oknyal lodho chak. Nyasaye mondo gwedhi nyinge en George Bati otieno makare.